Riwruoge makedo ne ratich oganda kwayo jo Kenya mondo kik opogi kod weche motenore gi yiero mokalo mar AUC mayande migosi Raila Odinga ne en jalar kom. Jotelo mag riwruogego manochopo e piny mar Ethiopia nono yierogo nolero ni tend Kenya notemo duto manyalore maneno ni komno Kenya noyudo makmana ni piem nyaka bedie gi jaloch. E sechego bende ne gikwayo ni piny Kenya onego ti kod thuolono mar ng'eyo kaka ginyalo bedo joloch e yiero maduong' mabiro. E higa 2017 inyalo par ni piny Kenya bende nowito komno e kinde manoloo jambetre Amina Mohamed gi jakom mawuok sani Musa Faki. But we think that as a country, it need not to end there. And that's why, offering leadership or proposing to offer leadership at Continental is something that we think all Kenyans need to be proud of. And without using, the outcome, whatever it may be, because it was not a selection, but it was an election to sow divisions among the people of Kenya that really need to unite if we are to really make impact. Nikech owuok kanyo gi experience, owuok kanyo gi gik mang'eny ma pod koduogo, nikech ung'e ni koduogo dala to bro konyowa. Ethiopia nyo wadhi kaka jo Kenya, ne ok en ng'wej Raila Amolo Odinga kata ng'wej ng'ato wuon, ne en ng'wech mar piny Kenya, ka piny Kenya ne kedo gi pinje mamoko. To e piem no ne nitiere weche mathoth manodhi obetie mane nyalo miyo ja Kenya ok okawo komno. Koro adina wachne ni kora mga juang ni ok en ni candidate manyo wachiwo nyo onge qualification. To adwa ni upar ni kata na Amina Mohamed nodhi olaro komni to ne nigi igni matin to pod ok noyude. Omiyo gik moko nodhi maber, jok ma samoro wacho ni jatend piny William Ruto isamoro nye ok otimo gima nyo winjo tim. Wan gima nyo waneno en ni jatend piny William Ruto nyo ochung' gi jakom Raila Odinga, nikech waneno kaka gitenore, waneno kaka gitimo gik moko, kaka piny Kenya otimo gik moko, to ka ji odhi e lweny to samoro ok kinde duto te miduogo gi loch.